jok ma omiting mar ng'iyo weche mag somo pacho kae nyithindgi ok tim system mar somo no. Aparo ni nyaka chop kama gik mainyo institutions mag sirikal pacho kae to magi be gin gik ma nyaka wawachi. Iyudo ka ng'ato en minister kuom ranyisi minister mar education e county kata mane national government to nyithinde nie private schools te nyaka nyikwaye. Iyudo ka ng'ato en minister mar health e county kata national government to ok odhi e public health facilities. Koro kuno okia gima timore kuno. Aparo ni wan kaka jofwambo en kinde ma koro nego wang'i anen to percentage adi mar jodito kata state officers ma nyithindgi dhi e public primary school e public secondary school. Nekech iyudo ka most of gi timo international curriculum. Koro ma to gibiro giweyo ne en gima ochok kuno to dhi odhuro. Nekech kidwa ng'eyo ni giko mar gimoro dhi chalo nade ting'iyo kaka gino chako. Iwacho ni odiochieng' maber chakore gokinyi. Onge kaka odiochieng' ni biro rumo maber to chakore marach kae. Koro gima inyo pinje mag Afrika to ma ok mana piny Kenya kende. In koro yudo ka ng'ato dhi okawo subjects 14 te odhi onywand ne nyathi. Nyathi dwa somo gik moko ma nyathi obiro gi homework buge chigni 10 ma nyathi dwa timo to nyathi matin. Koro paro ni as long as ni jok mantiere jodito mag piny owacho gi ok dhi public facilities sama gidwaro gigi kata ok ter nyithindgi gi nyikwagi, onego wabedie gi chik moro ni kata ka en minister to bende yier ng'at ma samoro ni winjo kaka jalup ker jalup jatend piny nowacho ni en gi jatend piny gisetieko puonjo nyithindo. Koro gin gidich gidwa mana tiyo ne ji. Koro en osetieko puonjo nyithindo e system cha kuom ranyisi ok awach ni en kende. Tibiro do ka minister nyathine kaw gi ndege kiko oko machielo. Nyathini biro mana Kenya ka ere kaka obiro ng'eyo gik mowuoyegi. Momiyo ngire magony sa oket chunye kamukuny. Ne wuok madhi nyaka e sikunde ma kor gweng'. Matieng' bende ande ne timo kamae. Mandalo moko kodhi Naivasha ka to yudo ka weche richo. To yie wang' moketo mane oywangum. To kata mana Magoa bende ndalo moko mosenito Magoa kane en Rift Valley kocha. Wasin ka tineno koketo mana ni uginene ogolo lweny kachacha nikech oneno ma chieng' moro matieng' penjre ni yawa. Ma e kama nyithindo nitiere. Chalo kundu dhok. Mopenjore to jogi to mekgi iro ka nie private school te nie international gitimo international curriculum magi miwa mar CBC ni giwinjo mana kaka gweno winjao. Lero kamano Fred wach mari mogi kano kasama wang'o ka chenro mar bakoro biro bang' kine mano kende ero kamano enya yenago ero kamano ne nyikwa Ramogi ajwang' kamoro amora ma gintiere mar yudo thuolo mondo mi giwinjwa nekech ka waloso ka to gionge to wachalo mana jonekni nekech